Nigora Ramogi okete nuke wameor nukete Ramogi TV kaendi jaloko maro en Winnie Adoyo nyar Kanyada. Dwer winjo pachi aria deka uchiel nono mane kaka nyalo yudo wanyisa nyingi kamioro nwa message tabro somo moko kuomgi e Ramogi TV ka. Wachaka ne jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ne obedo gi romo mokuongo gi kweth jood bura mag Azimio la Umoja. Romo no mabende ne oyuor gi Raila Odinga otimore kaka mano mokuongo bang' yiero maduong' ma William Ruto nyocho yangi kaka jaloch e piem mar laro kom jatend piny Kenya. George Bati nigi ler mar wachno. E rombe mokuongo gi jood bura moyiere bwo riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya bang' do ng'ado bura wi ombulu mar jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta owacho ni oikore mar chiwo telo ne jatelo moyier tich ariyo mar juma manyien. Kata kamano, en gimong'eyo ni Raila Odinga e jatende mar siasa. Romono mar winjruok kaka Azimio dhi tayo chenro mag od bura mamalo kod mano mar Senate, ma bende noyware go gai mar Azimio Raila Odinga kod jalupne Martha Karua. Jokanyo mag Azimio singo mar tiyo e twech achiel kendo kedo ne ratich oganda jo Kenya kokale od bura. None of us is available for sale. None of us is available for sale. We will do our duty. We will do our duty to the people who elected us. We will remain faithful to the people who gave us votes under the Azimio coalition. Sisi ndio tuko kwa serikali. Sisi ndio majority. Na tutasimama na hilo, tutaenda bunge kesho na tunaambia Kenya tutasimama na haki ya wananchi. Giseo jood bura manyocha ni oteto ng'wech modare Azimio kagiwacho ni giketho chik mar riwruoge mag siasa. Provisions that are given is that the pre-election coalitions are supposed to stand until after 3 months. So whatever they are doing is against the law. They should wait until after 3 months, and I don't see us holding a ransom the responsibility of Parliament on Parliament going into recess so that we let 3 months lapse so that people can form coalitions. We are going to move on as a country, and we want to serve our people. We want to serve the nation. Senator Manarok Ledama Olekina osingo ne joma nogone gi ombulu ni gidhi kedo motegno ka ochamo nyadhi ni en gadier ni gidhi yudo loch lemo mag jotaa twak e od bura mamalo kod mano mar Senate. We want to assure Kenyans that who voted for us under Azimio that we shall remain in Azimio. The Azimio coalition is standing firm, and it will take the leadership of the National Assembly and also the Senate. And there is no parliament which will be postponed for 3 months so that that time can end, so that they can come in and take leadership. We are the majority by law, and we'll take all the seats. Tupatane bunge, ndio wajue kwamba iko wanaume. Ka Uhuru Kenyatta tomedo mana kwayo jood bura mag Azimio mondo nyis ni gingirore e riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya kendo kigindhog riwruogno nikech otang'ne gi omenda gi kweth magidhi piem gode od bura. Kweth mar Azimio la Umoja koro yango ni gidhi siro lwedo jochung' magi madhi laro kombe ariyo mag spika e od bura mamalo kod mar Senate mar neno ni gibedo gi teko kod oteku mar tayo chenro magi e od bura mamalo kod mano mar Senate. E pachoka, George Bati, Ramogi TV, Kajiado County. Mae mbaka mobro goyo gi